tiyudo konyruok. Kamano ni wacho ni nyithindo mantiere chigni 140 onge madhi koso yudo pesa ni. Ma adieri ma ungo kaka sirikal nigi te ng'ata mokwayo hola biro yudo. Trevor, gima timore nyithindo madhi e mbalariany manyisa ne apply ne gin 140 gi wiye kanyo. Nyithindo madhi e mbalariany gi wan gi yie nikech sirikal omiyowa pesa moromo. Wan gi yie ni giduto gidhi yudo scholarship kendo giduto nikech en partial scholarship ok miye go ji moriwore te. To kendo giduto gidhi yudo wach mar loan. Koro loan mar HELB ni be gidhi yudo. Onge nyathi moro amora madhi apply ma ok dhi yudo. Lakini gima duong' ni nyathi nyaka apply. Ka ok apply ok wadhi ng'eyo ni be idwaro wachni. Koro wadhi miyo jogi te Trevor to kendo wadhi chako miyo jomoko madhi e private universities ka. Joma dhi e private mabe nyocha ne ok ketnigi nyocha ne ok obedo placed gi jo KUPS gi. Gin bende wadhi chako miyo gi pesa. Pesa ma wadhi miyo gi wadhi mana miyo gi mar HELB ni. Scholarship mo ginya yudo lakini gidhi yudo pesa mar HELB. Omiyo onge nyathi moro amora midhi we ni ok oyudo pesa. To mago jo mbalariany. Jo TVET ka be ng'eny malich. Gin be gina kendo over 140. Gin bende wadhi chako miyo gi pesa kendo wadhi miyo gi scholarship to wachako miyo gi loan. Omiyo onge nyathi moro amora monego bed ni bedo dala ni ok odhi e school kata ok odhi e college kata ok odhi e mbalariany ni no koso pesa. Pesa nitie kendo sirkal ochiwo pesa moromo. Kinyalo paro higa mokalo Trevor nitie nyithindo mane ok oyudo pesa kendo ne nyithindo mang'eny malich mane chopo 140 mane olewo mane ok oyudo pesa. To wang' ni wawacho ni nyathi moro amora nikech sirkal ochiwo pesa moromo. Onge nyathi moro amora madhi lewo dala ni ok oyudo pesa. Gima wakwayo jogewa ni nyathi ka nyathi o make sure ni ok olewo dala oringo odhi o apply e portal mondo mi wayud kaka wanyalo konyo nyithindwa.